to kakoro dhi matin to karomo dwe mar abiriyo 2017 to baba luonga onyiso Winnie Manyare ni mondo oluongo Luga ma ondikna barua ni mondo adhi akonygi loso manifesto mar NASA. To kachopo kucho to baba wacho ni oluonga nikech he wants me to share my thoughts. Mane kaka nonyiso jogo. He wants me to share my thoughts about health. Koro baba wacho ni mondo awuo gi jogo mondo ang'e ane to weche mag thieth ginyalo los nadi. Mane mana ndiko manifesto mar UHC mar NASA 2017. Koro kasendiko to mane kaka koro wachako relate gi baba. Koro wabet gi baba kamano. Koro koa kanyo gimora mora mane timre weche health kata gik mang'eny mane timre weche health kata ng'ato dhi mane office baba kata welo amna Finland kata welo amna Egypt. Ndalo moro ne nitie ambassador ma Egypt nodhi neno baba no 2018. To baba gochona wacho ni an gi ambassador ma Egypt kae onyisa weche moko mag health. In kanye jarawil bi ane kai winja ni wachne ni. Koro kanye ma babo chako luonga ni to gimora mora ma health oluonga ka nitie joma nodhire mag jo Germany ane mora Germany ka jo biro ire moa Finland ane monyisa ni bia winja ni. Koro ochako mia assignment mag health gi. Aso karomo 2020 to baba nyisa ni Nairobi kae waneno ka ok dhi maber to weche union bi setimo ahinya. Koro chieng' moro kopenji ni to isetimo ang'o ok ibo wacho mana ni nyocha nagora ni dakteche. Koro sani bende nyathi matin dwani mondo ibed gi experience mang'eny. Koro nyisa ni koro sani wadwaro jok ma otegno kaka in kama manyalo chung'i. Ndalo no Sonko ema ne gavana. To ne gidwa jok ma ok buogo yot. Jok ma ng'eni Sonko bende ne were ni en ng'at manyadhiro ji. Ni en jaotada. To koro an bi ng'ena jaotada. Kech an ng'ama osedonjo nyaka kamiti. Kata jo union nitie mayom yom e Kenya ka. Nitie jo union moko nitie ma jaotada kaka wan kama. To kina ina jaotada ni jaotada. In jaotada to rieko bin. Koro babu nyisa ni wadwaro ng'at ma professional. To wadwaro ng'at ma courageous. To wadwaro ng'at ma bende nyalo kech ng'eni Nairobi ka MCAs nitie MPs. Wadwa ng'at ma bende weche mag siasa gi ok buoge ahinya. Koro wadwa ni mondo to ine mwa ibire pachwa wawacho wachni to aneno ka ine minya timo tijni. To nyisa ni adwa ni mondo idhi mondo ilos Nairobi. To ema koro abedo announce adonjo NMS achung' ne thieth ma watiyo kabisa. Wagero siptande kabisa. Gero siptande karibu 32. Koro kama kaka babo si chung' koda kabisa. Koro nochakre chon. To aparo ni baba gimonego awach achiel ni baba kano yie kodi ni ing'ama nyisi adieri to ing'ama wacho pachi to ing'ama professional. Baba ne ok wey. Nuwuoyo kiun kaka osiepe kaka gata mana kaka